kanyo ni governor ok nya bedo nokia gima timore. To nitiere kuonde moko mabendo moya wasewinjo ni nitie moko mitimo ka governor okia. Dibed ni governor jobed ni wang'e bedo kuonde mang'eny. Tiere gik mwasa monya timore e county mahinyo jo ohala ma samoro tend county okia. Governor nyaka bed mano ng'eyo, but ng'eyo ni governors gi gin politicians. Koro ng'eyo ni gimoro e politics ka neno ma nya bedo gi negative impact, onyalo purport ni okia. But there's no way minyalo bedo no yieri gi ji to then wacho ni kia gima timore county. Mano ngiso ne ok in control. To as a leader, you be in control for 24 hours of whatever happens in your county, day and night. Can't hear your maras, Jogi, you should have your eyes in the ground. To kinya ogik moko kinyal timore a county then later work ne ikia gima timore. Maybe then it means dio kibede county ni kun. Maybe you are just hovering in Nairobi here instead of sitting a county and doing what people elected you to do. Come on. Anyalo medo Martin. Okay. Anyalo medo Martin, then nyadendi bro wacho. You know, county governments cannot be created. They were actually to mirror the national government.